Makanisa mag ACK osiemo wang' piny owacho kuom beko tole kendo dino wang'gi ne midhiero moganda jo Kenya kale kane gilose boma ma Kisumu e romo margi mar Bishobe ma Nyanza manotelie kod Bishop David Kodia, gikwedo kaka sirikal ok osebedo ka miyo pek weche mag ng'anyo lakteche madhi nyime e pacho ka. Bende giyango ni sirikal onge kod ratiro mar tuono laktache osachgi e seche momenda modhuro moromo chulo laktache to jotelo mag piny owacho tiyo godo e yore ma ok owinjore. Gikwayo sirikal mondo yaw wang'gi orang wach ng'anyo mar lakteche kod paro maliw mondo mi oganda jo Kenya oyud yot korka thieth e wi ochumi moridore. Wang'eyo ni siasa sani odhi kamachielo. Sani neno ka ji oling thi nikech iwacho wa siasa odhi kamachielo. Nyaka giwuo oko mondo giwuo moriere, mondo ginon kaka kabinde moko bende nyalo yudo konyruok e tije mantiegi. Kaeto mogik wawuoyo kuom weche mag liel, moloyo mokwongo weche mag gomo mag dakteche. Laktar pile pile en ng'ama oluore gweng', noluore chon, noluore sani kendo pod iboluore. Dokta kende e ng'at achiel manyalo neni duk. Mano nyiso kaka ng'ama obedo trusted. Tok ja siasa moko dhi skul to chamo 10 times moloyo ng'at modhi skul miluongo daktari. Kik giwachnwa ni pesa onge michulo go dakteche gi. To pesa magiketho, magikwalo, magikete bengi ma oko ng'eny moloyo pesa matiyo e Kenya ka. Ema wadwaro ni sirikal nyaka non wach mar jodaktache. Daktache gin joma osomo mariek kendo gi demoralize daktache sani. Sani ka nyathini dwa timo daktari titang' tang'a ni kanyo onge gima ibiro yude. To pesa to sirikal nigo. Kik giwachwa ni gionge pesa.